Machiegni kendo nya Kwaramogi. Ker mar Luo Odongi Randa okono oganda Luo mondo osiki riwruok kendo ginya kwe e kindgi. Odongi ne wuoyo e kar limbe mar thim Lichoinga e sub-county ma Nyatike kama ne ene gi jodongo ma nyochopo mar rango ikruok ma otelo na nyasi mar piny Luo ma chakore odiochieng' ma kiny. Jafwambo marwa e county ma Migori, Jojuma nigi ler mathoth. Mana ka odong' dala achiel to ibago nyasi mar piny Luo ma ochopo tielo mar abich. Nyasi ma ibage kaunti ma Migori, jodong Luo ka otele kod ker mar Luo Odongi Randa ne otimo limbe e ka limbe no mar thim Lichoinga motelo ne nyasi ni. E lo jodong Luo, ker Odongi ne oyango ikruok makare motelo ne nyasi no mar piny Luo ka wan jodongo dhi telo e nyasi mar nyiso Luo kiti kod timbegi moting'o tero buru e kinde nyasi ni. Nitie tero buru, nitie amen, nitie gajua. Omiyo dala ni en dala malich ahinya. Warwako uduto tete joma e pinje maoko. Wacho ni jo motimore marach. Twani oyudo kawuodwa malich miluongo ni Raila Amolo Odinga. Mano chako gini, mano kelonwa gini. Koro waonge go. Koro wadwaro ni mondo wariwre luth achiel mana kaka ker osewacho. Odongi ka achiel kod jodong Luo mamoko wach ni Luo kiti kod timbegi lal kendo gimor ni nyasi mar piny Luo ma ibago higa ka higa sani dhi konyo rito Luo kitgi ka achiel kod timbegi. Kitiwa gi timbewa dwa lal. To samane kom Luo ni ok daka yie mondo lal. To kitwago nyiso tekrewa, nyiso chalwa, nyiso pogruokwa, the uniqueness mar Jaluo gi oganda mamoko. Omiyo kuonde mwakano gie kaka Migori ka wan kod thim Lichoinga. Gombo ni mondo counties wa moro ka moro wabede kod kama wachoke timbe wagi. Ngiri Adam Solo mabende ne oteno jodong Luo ne owacho ni nyasi mar piny Luo ma osebed ka ibago higa ka higa osekelo ber mathoth ne oganda Luo. Olo wacho ni ka okalo kuom nyasi ni piny owacho osekonyo e bero moko kuom kuonde ma oting'o sigand Luo ka welo malimo kuondego bende koro osemedre kendo kero nweng'o ne oganda. Some of the cultural sites have already been taken over by the government to be part of what you can call the national heritage. Kango, for example, Kajaramogi, the mausoleum has already been taken by the national government. Gotramogi has already been taken by the national government. Thim Lichoinga here is under UNESCO repository of showcasing what the Luo are, what they have become, and even what they look forward to be in the future. Ker mar Luo Odongi Randa kinde twak mare ne okwedo yawuot Luo ma wacho ni sani tiyo kod lemo ma gintiere godo e pogo oganda Luo. Odongi wacho ni riwruok mar oganda Luo sani en gima duong' kendo oganda Luo nyaka oriwre kamoro achiel mondo dongruok omedre ka Luo. Kendo kwa jodongo mag oganda Luo, jodongo be gimoro achiel nikech jodongo e piny to nyithindo makawuono matindo maparo ni pesa ni e lwetgi giwe pogo oganda ni gigolo pesa gikiro pesa yu kachietho lith gibiro na hinyore kendgi wegi. Akwayo jowa duto miluongo ni Jaluo omako siep ohere gi wadgi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wechego mag tuke en midila ma Kenya oseloyo tuke mag pinje Afrika madhi nyime boma ma Luanda piny mar Angola